Nyake kaunti ma Migori kama Gavana Migori ochilayako oseyo piny owacho mamalo kuom deko chwalo ne kaontis omenda kowacho ni ma osethiro chenro mag dongruok gwengego ma pacho kae. Kolose kinde chenro mar chwalo kodhi ne maloyo jopur 16,000 e kaunti ya Migori. Ochilo koni deko mar piny owacho chwalo omenda ne kaontis thiro chopo singo mane governors oketo ne jopiny. Owacho bende kata obiro ni gikale midhiero mar nok mar omenda pod oketo kenge mag chwalo kothe ne jopiny e ting'o malo weche mag pur e kaunti ya Migori. Onyiso piny owacho mamalo bende mondo mi ochwal mbolea ma nengone yot mane gisingo ne oganda jokenya. Wamesajiliwa wakatambuliwa kwa bidii hapa Migori County. The national government has given itself the responsibility of distributing fertilizers. They don't know the farmers, they don't live among the farmers. So fertilizers have appeared in Migori County, and they are in silos in Migori County. These fertilizers, just like you saw in yesterday's news in Nakuru, we do not know the farmers who are collecting them, because we know the farmers and you saw some of them here. We want to encourage the national government to let go of agriculture, the practical aspect of agriculture, wache hiyo nafasi so that we encourage the agrovets and all the people who deal in seeds and agriculture